Machiegni Nyakura Mogejwangi chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tayo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Nyakura Mogejwangi mesa mar ohala gi mwandu ma jumani wachako e kaunti ma Homa Bay ma bende uso alot kaachiel koda ka olemo mopogore opogore mana machiegni kod stadium mano ma Homa Bay. Okono wasigande kaka nochako ohala tainya wuoth mare kod CIC Insurance Group kama bende osebedo kotiyo kod kidieny mano mar Money Market Fund manyaka sani ogole chenro manotimo chon koketo pesa ge chama. Sani kokano kod CIC Insurance Group e yor Money Market Fund oseyudo ber mopogore opogore. Matinende oleronwa kar kani osepuonjo go joge mamoko osechopo e mbalariany. Odiochieng' ma kawuono okono wa ler mopogore opogore kotenore kod ohala motimo kaachiel koda ka ber moseyudo kawuok kuom CIC Insurance Group. Nyinga iluonga ni Evelina Wuoro Nyango. Nyinga mang'era kadog chiro kar ka iluonga ni Nyalego kata min madhe. Ohala ni nachako Sofia kar ka higa mar 96. Ndalo no pod naonge gi capital. Na waro mana nguru to kod mawembe ming'oli achari. Koro mani ohala manatimo to bang'e adonjo e waro alot. Ka wadhi wang'wedo alot e dho nam to wakelo to wang'ado ne ji. Koro kodhi odhi tachako adonjo e ohala ma uso godo fruits. Koro fruits wadhi waomo Kisii to wakelo to wauso. Koro kamane makaka nachake higa mar 96. Koro sani wane 2025. Anyalo wacho ni ohala ni osekonya. Mor maseneno nikech ok anyal nindo kech. Ng'e kaka ng'ama miyo kochopo ni in gi family tidhi nindo kech. Koro morna ni kane chiro ok anyal nindo kech. Mar ariyo, ka ane chiro anyalo yudo kaka nyithinda bende dhi e skul. Nwach kata sani anyalo wacho ni nyithinda te o manage dhi e skul maber manya last born ni e second year university mana nikech ohala ni. Koro mane gima anyalo wacho ni morna. Nwach kaparo kama na ae to ohala osekelo na konyruok. CIC nadonje e higa maru 2019. Koro gimomiyo nadonjo ne wan kod member manetie e CIC. Koro ne wantiere e meeting moro mar mine. Koro emano share kodwa about CIC Insurance. Koro e part mar business nadonjo e CIC kaluwore ni en kama kikane pesa ni tok lal. Achiwo report kar kanyo ndalo moko nadonje microfinance moro. Koro kana donje microfinance no to bang' ndalo nikech ne en gir ng'ato nolal gi pesa wa. Koro capital mane in godo cha nolal. Koro osebedo challenge. Koro mano to naseneno ni keno en gima ber. Koro kana yudo group mar CIC to asebedo kodgi to aneno ka pesa ne en safe. Mane momiyo nadonjo kanyo. Mar ariyo anyalo wacho ni kaka johala ber ka in kod giri moro ma ikano matin. Wach seche moko magira to kata ka tuo ninde ot to onge gima kelo. Kata ka dhi wuoth to onge gima an. Koro nadonje marketing, money marketing gi CIC.
Koro ma konya ni kata kadwa timo gira moro. To kata ok abiro tija ka, adhi wuodha moro bedo ni atuo, to nitiere gimoro ma ageno yudo at the end of the day. Nitiere pesa na moro ma kelo na ohala kamoro. Ne jopiny kata oganda wa bende ma go ohala kaka goyo. Mokwongo ang'eyo ni culture wa oluoro weche mag kungo gi holo. Tanyalo wacho ne jowa ma waloko kaka an ni mondo wadhi mbele maber, wayiere mondo wakung kendo mondo wahol. To moloyo ne grubwa ma wan godo mar CIC. Ka ikano pesa ni kar kanyo, en kama safe. Okolal. Okibiyudo kata ka percentage moro timore nadi, onge. Pesa ni no safe. Kora nyalo nyiso oganda duto mane piny ngima ni keno en gima ber. Kendo keno nyalo miyo igatwa. Mitim nyaka gima okipar ni nyalo timre e ngimani. Koro ka wakeno gi CIC to mi kata kidhi nindo many times kata ka nikano pesa ni moro, kaka for example kata mana merry go round ma wago e chiro ka. Iyudo at the end of the day ni ng'ama nochoko pesa, next day odhi kata e liel. Gimi plan ni dhi timo, koro ok timre. To ka isave gi CIC, to seche midwaro pesa ni ne minyalo timri nadi, inyalo yude. Ok ibe disappointed. Koro mane gima nyalo lando ne jopiny ni mondo wayiere ni ka bedo janeno kaka osebedo member gi jo CIC ni kanyo kama pesa ni kanitiere to ni safe. To bende keno ok ochuno ni ikan pesa moro mang'eny. Kati kano mana 100 to kiny chaki medo 100. Gini medore odiechieng' kodiechieng'. To bende at the same bende yudo hala e wi gimi kano no. Ohala matimo kelo mwandu. Nowacho mwandu maduong' manasewacho ni ka in gi kwe nikech at the end of the day kinyalo chiemo. Gima duong' kata ka walemo to wacho ni imiwa chiembwa matinende. Koro ka wanyalo yudo chiembwa mapile pile. Taparo ni mano en ohala maduong' moloyo. Mar ariyo, ka nyithindi nyalo dhi e skul, mano bende en ohala. Mar adek, inyalo bedo, yawacho ni koro kaka an ago ohala ka, to anyalo plan kata ni ayudo kata plot moro. Tanyalo jiwo johala matimo kaka an, ni ok en gima tek mondo ibed gi plodi moro ka ikeno. Nikech at the end of the day, kaka ikano ga matin cha. Ka higa orumo ibiro yudo ka gini duong'. Makimedo go ohala, to koro duong' moloyo. Koro ok ochuno ni ng'at ma ng'ado alot kaka ng'ado ni, ibed abeda e compound ng'ato nyaka chieng'. Wapar, Kizungu wacho ni think above the box. Wapar moloyo. Wabed gi dreams madongo dongo ka wagolore kama wantiere ni mondo wabed gi ohala maduong'. Koro gima dang' awach ni girwa ni ok otin. Okelo ohala. Ne ng'ata madwaro ng'eyo kama ause Homa Bay Center kamiluongo ni Sofia Boot Stadium. Ane bath Al-Maiza Supermarket. Kinde duto ka ikala ne tiend ndara, arwako uduto. Kata kikalo, antie mar mondo wakonyere. Inyalo supporta kata mana king'iewo rabolo moro achiel siling' 10. At least imiyo ngimana dhi maber. Erokamano.
Nyakwara Moge Jwang bang' winjo sigand Celestine kawuok e kaunti ma Homa Bay en geno mara ni somo gimoro kaka ginyalo chako ohala bende kendo tayo yo makare. To kapod osir kod CIC Insurance Group, wayudo thuolo mar twak kod jalony mano ma bende en apisa ka CIC Insurance Group Alex Owino ma en jalony kotenore kod wechegi mag Dollar Fund bende. Kawuono wayudo thuolo mar twak kode. Oleronwa kaka in ja ohala matimo ohala mag tero mwandu e pinje maoko kata golo mwandu e pinje maoko kikelo pacho kae, to diher mar bedo kod agulu mari mating'o wechegi mag dola inyalo chake yo machal nade, to jok mage mantiere iye ka. Wawinjane ka wuok kuom jalony Alex Owino ka wuok CIC Insurance Group. Iluonga na Alex Owino to CIC kasetiyo higni 6. An gi telo mar wealth advisory. Koro that means ni wakonyo clients man gi pesa mondo at least okel savings go, mondo savings go oendelea nyuolo gimoro at the end of the month. Koro CIC Dollar Fund en account kata agulu ma ng'ato nyalo yawo. Ng'ato ma owegi kata jogo ma timo biashara. Dollar Fund en ni imiwa pesa in dollars. To pesa gi wawacho ni imiwa minimum of $1,000 seche miyawo account CIC kae. Kendo kiseyawo account wayien mondo itim gimiluongo ni top up. Inyalo medo pesa, wawacho ni minimum is $100. Mani inyalo timo saa asa, inyalo time kata mane emiso dwe, kata mane kor week kiyudo pesa minyalo medo. To nikech watarget joma timo biashara, nikech ng'ama timo biashara assume ni in ng'ama timo import of say edible oils kata jogo maloso mafuta mitedogo. Koro ki order mwandu gi wawach ni piny ma Brazil, kikelo gi to nyaka ichul gi in dollars. Koro seche mi in gi dollars gi kapok order mwandu go, to wawacho ni dollars gi kel gi CIC ka mondo gi earn interest. Current rate kata interest ma pesa ki earn en 5.2% e higa. Koro jomoko bende nitie ma tiyo tichulo gi in dollars. Koro kichuli in dollars kapok itimo gimoro amora gi pesa ni, kata kisetimo hesabu magi miyudo ka entie gimoro modong' e wiye, to wawacho ni pesa modong' kel mondo wa invest in dollars. To wach maduong' en ni dollars en ni wa preserve value mar dollar, nikech ing'e ni dollar en gi power maduong' mohingo Kenya shilling. Koro jogo mantie gi dollar gin jogo ma wawacho gin somehow gin super power. Koro ki have dollars to wawacho ni kiwuok kidonje bengi tinyalo timo exchange, seche ma exchange rates ni malo ti kod advantage moloyo joma moko. Adiri ma entie ni watarget sana jok man gi dollars, nikech sani ki wacho ni ikawo pesa Kenya shillings tiloko dollars koka koro ikawo invest CIC Dollar Fund, then gima dhi nyuolore kacha yudo ka en mana nus mar gima ne yude Kenya shilling account. Koro Kenya shilling mi better return than ki ikawo pesa no mikete Dollar Fund. Mano kuom joma dwaro no tim exchange Kenya shilling to dollar. Koro sana en target kuom joma nigi dollar sana. Ema wacho ni kin gi dollar to kik ichange Kenya shilling. Preserve value mar dollar no mondo ikan mana pesa ne Dollar Fund kende. Koro ok wa discourage ahinya, but nitie jok moko ma bende samoro nyathine samoro notere school, wach ni samoro tero United States kata mana UK, to ing'eyo ni school fee sometimes jogo dwaro ni mondo chul gi in dollars. Koro ka ina Kenyan parent, janyuol mantie Kenya ka, to ibiro dwaro ni mondo ichul school fee in dollars. Koro Kenya shillings bende nyaka exchange in dollars. Koro kise exchange pesa no to chuno nyaka pesa ni kata kapok ndalo mar chulo school fee ochopo, to pesa ni itero kanye, inyalo kane dollar account or Dollar Fund ma CIC kapok time mar chulo pesa ni ochopo mar school fee. Koro mano bende en gima wayiego ni ng'ato nyalo timo. Kendo samoro bende nitie jok moko ma samoro kaka koro higa mabiro, samoro kata mana August kata mana dwe mar 8, i-plan mondo inyiew gari kata i-plan mondo import gari kowuok Japan, to samoro idwa ni mondo ichul pesa ni king'iyo rate mar dollar ni samoro dollar nyalo bedo better. Koro inyiewo dollar sani mondo kochopo dwe mar 8 titimo exchange. Kisetimo exchange to koro kochopo kacha to koro kata ka value mar dollar ni ber, tiyudo ka koro in kod advantage kata koro ikonyori moloyo ka in gi Kenya shilling kidwa timo exchange that time.
Okay, anyalo wacho ni jogo madwa donjo to gibed gi yot mar donjo Dollar Fund kuom sana kuom jogo matimo ohala to gin jok ma kawo mwandu kawuok oko, nikech ka pok ikawo mwandu nitie pesa mitenga kata pesa mikano thenge ma pok ichulo. Koro ikano pesano to nyuolore mondo iyud gimoro e wiye. Kuom jogo ma samoro ndiki ti iyudo ichuli kod dollars, wawacho ni kan gimoro matin kapok pesa no rumo mondo iyud gimoro e wiye. To kendo kata mana employers kata jogo ma ondiko ji to gichulo gi dollars kapok ichulo salary no miso dwe. Wawacho ni kawane pesa no mondo ikan mondo iyud ka inyalo yudo gimoro matin e wiye mondo kata kichulo ji tiyudo ka inyalo dong' kod gimoro matin. Koro mondo mi gitudre en ni nyaka inyalo dhi e mbui marwa to cic.asset to kidonjo mbui to iyudo application form mar Dollar Fund. Koro application form no inyalo jase tiduoke email man email address mantie mbui marwa to ng'ato biro kawe. From there then giloso ni account, then yudo membership number midhi tiyogo e keto pesa e bengi ma obro mi bank account mikete pesa. Kokamano to bende inyalo tiyo kod app iluongo ni CIC Invest app. Through that app inyalo sign an account either kata ka in jalno giwegi kata ng'at matimo biashara inyalo sign up for Dollar Fund account. Koro kise sign up to CIC biro yawo ni account again to moro kendo kise yawo ni to kendi iyawo idhi to i-deposit pesa. Kise yudo membership number mari to pesa ni idhi deposit e bank. Nyakwar Mogejwang' sigeni ariyo mwawinjo mawuok kuom jatimo ohala Celestine mawuok e boma ma Homa Bay, kaunti ma Homa Bay, kaachiel koda ka sigana mokelnwa kod jalony Alex Owino kawuok CIC Insurance Group en thuolo ma odak e yweyo masani. To kaduogo kae kod ja ohala mar Juma. Kik idhi mabor. Arwak ni macheni kendo Nyakwar Mogejwang' chenro ni mar ohala gi mwandu. Kendo en mor mara ni pod ikete karka e chenro ni arinwa chaki nyaka sani. To bende nyalo miyo paro mopogore opogore kaka wanyalo bero chenro ni kokalo SMS line ma en 23600 kata mbui marwa mar Facebook ma en Ramogi TV. E mbui mar YouTube bende inyalo neno achiel kachiel pile ka pile mano chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen e chenro ni mar ohala gi mwandu e Ramogi TV Kenya. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Mogejwang' kawuono ka wachako ja ohala mar Juma. E mesani kawuono wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu e alwora Maseme. Kae warado kod Gabriel Odhiambo kata mong'ere kaka Badman. Badman ok ng'ama rach to en jal matiyo kod winy. Nyakwar Mogejwang' kata winy mano ohande ma okete kar ka kawuono kaka ja ohala mar Juma. Gabriel Odhiambo kane midhusi mar korona omuoch higa mar 2020 weche mathoth ne odonjone kendo kae noyudo ni adieri en gima nyalore ka otimo ohala no mag uso winy mopogore opogore. Kawuono en gi tausi, en gi macha luongo ne parrot manyalo wuoyo kodi kitgi mopogore opogore. Nyakwar Mogejwang' e kind gigi duto gin gi nengo. Kendo kawuono leronwa mathoth kotenore kod ohala ni mano mag uso winy. En gi winyo moro ka ma bende oleronwa nengo mare. Nyathi matin mar winyo ni inyalo us kuom siling 20,000. Kama duong' mosedongo ahinya inyalo nyiewo kuom siling 200,000 gi wiye. Ohala ni moyudo kawuok kuom winy mopogore opogore osemiye mor mar timo ohala ni e kind anyuola kaachiel koda ka oganda mantiere kaunti ma Kisumu alwora Maseme. Gabriel Odhiambo, Badman e ja ohala mar Juma. Nyinga iluonga ni Gabriel Odhiambo. Adendora ni Badman kaluwore gi pith masebedo katimo mar winy kod gwen mopogore opogore. Koro ei gwen kae an gi gwen kido mopogore manitie mipidho nikech bergi mwadendo ni ornamental birds. To
to nitie bende gwen mipidho michamo ma kawaida kaka gwen ma kienyeji, antie gi awendo mwachamo to chamo nyaka tonggi. Ohala ni nachako higa mar 2020 ma koro ne bang' corona, ka koro ne nitie thuolo mang'eny ma gima nitimo malong'o onge, ka nitie lockdown gi gik makamano. Koro nahero, koro nochakore gi ywak mar winy, koro nahero winy. Koro winy mana pidho mokwongo ka koro joka lava bird. Koro bang'e nachako neno koro winy mopogore opogore gi gwen ma koro achako manyo mago makelo. Koro iye kanyo ma koro kane gichako nyuolore, to osiepe mane biro koro ochako dwaro. Koro mana koni koro gini anyalo time kaka ohala. Koro nyaka nachak mano, anyako nosebedo en ohala maber. Nikech ginyuolore, ok inyal uso pile, lakini at least ka ginyuol kiuso, tiduoko chiembgi ma gichamo nyalo nwang'o, yath mitiyogo nyalo nwang'o. Koro en ohala maber. Pith gi mokwongo danyis joma neno ni gima duong' en ni tim gimihero. Koro mokwongo ibed ng'ama ohero winy kata gwen, kaka koro pith bende nyalo bedo mayot. Kidonjo adonja en ohala kende, to chunyi nyalo tho mapiyo. Koro kisebedo gi hera ma koro iherogi, tibiro winjo kata maber sama ineno ka koro gwen tugo, winy bende koro chiemo, tibende koro duogo chunyi. Koro kisebedo gi herano, gimachielo ma koro dwarore nyaka ibed gi nafas kata space ma koro gwen gi dhi chieme, kama gidhi bete, koro mano nyaka ibedgo. Then nafasno koro nyaka ilos ot. Ot be nyaka item ma kisasa ma koro koyo ok donje mang'eny, to en gi ventilation bende maber, kuma koro gwen nyalo dake to nyuolore maber. Koro ot kata structure no kiseloso, to koro gimar adek en chiemo. Mano be nyaka ijipanga chuth nigo kwan kumibiro gole chiemo mar gwendi kata winy bende mipidho. Koro gik moko adek go kiseloso, inyala donje pith, ibedo japith motegno. Anyako neno ohala makelo mwandu nikech ok nochako kamae, gine magisenyuolore ma gine magikelo jowetegi mane aongego. Seche ka nachako tausi na aongego, koro joma nachako go kae monyuolore, momiyo koro anyalo kata mana ng'iewo tausi, to pod ang'eyo ni gin ka ruoth ochano, to gibiro miya akel kata mana ostrich. Koro en ohala manyuolore maber. Luoro ne nitie, kech ng'eny winy mapidho ka ok gin moa e alwora marwa makae. Koro kuonde mana agologie, ng'eji ne kona ni gigi ok yot mondo obi odong kumitero gieno. Kata moko muok pinje mang'ich aina koro yo Mount Kenya kocha, ng'ato chodi nyisa ni gigi kidhigo kocha, Nyanza weather opogore, gwen gi ok nyal survive. Koro mano luoro mane nitie. Koro abe nakawo kachira kod watem ma with time ne ging'iyo mantie manodongo, moko to notho, lakini at least luorno nodhi ka koro rumo, ma koro miyo sani an gi tegno maromo gwen kata winy kuonde mopogore opogore. Atimo accounts, atemo ng'iyo dwe ka dwe kapok wanyiewo chiemo, ang'iyo stock mar gwen mane nitie, gwen mousi, gi pesa mwatiyo go de feeds. Koro asebedo katimo balancing, omiyo koro nyalo ng'eyo ni koro kuma chopeni wanyalo medo koro moro wasudo godo mbele. Koro mano watimo dwe ka dwe, watimo accounting mar pesa te madonjo gi mawuok. Gimokwongo kata kapok achiew, gine magichiwa mokwongo. Koro pile ka chiwo to ywak winy no mondi, ang'eni tayari gintie gidhi maber. Gimiyo kata koro alwora kae nitie winy mang'eny mabiro, kata ng'ang'a gini. Koro gokinyi sama giywak cha, tunjo ka ng'ang'a be koro biro ywak e yien mantie around ka. Koro gimoko magichiwa. Koro miyo ng'ato mor, kata dala koro ok ling', kech winy ka winy gigolo ywak mopogore opogore. Koro mano en owuon omoro chuny, tiwinjo kibende in gi motivation mar dhi mbele ng'iyogi. Kata sama koro ibiro ng'iyo ka koro joma parrots mantie kanyogi, ineno ka gin giwegi chikore, gimor, ginyiso ranyisi mar mor. Koro mano meda chuny mar ng'iyogi. Mogik to yuto mabende anwang'o kuomgi, miyo nyaka koro aket bidii kabisa mondo yuto bende omedre. Japith, gimanyalo wacho ni pith nigi challenges mage, lakini berne ichako mos mos kata matin matin. Inyalo chako kata mana gi ka en ornamental bird, tinyalo chako gachiel minyalo nwang'o kaka polish, tinyalo pidho mano mondi ka mos mos timedo moko. Kinyalo chako dichiel gi tausi kata winy manwang'o tekgo. Chaka giminyalo to mos mos ka ginyuolore, to koro ibendi dongori ka tayari ing'eyo gima gidwaro. Koro kama wantie kae ni iluongo ni Birds Arena. Koro Birds Arena ni nwang'ore e mbui, kidhi
mbui e Facebook ibro manyo Birds Arena, wantie kanyo, contact nitie kanyo. Koro Birds Arena nwang'ore e East Seme, e Kisumu County. Kikao yo madhi Bondo, kapok kisekadho chiro miluongo ni Holo, to nitie ndara mar lam madonjo madhi Ndere Island. Koro ndara no kiluwo to wabro tudore michopo nyaka e dala e farm kamiluongo ni Birds Arena. Namba na mar simo en 0711491011. Koro arwako uduto e Birds Arena, ijalo biro en kar budho kuwinjo kaka winy ywak, to kineno winyo bende kata gweno momori, to bende wanyalo miyi minyalo dwaro. Nyakora Moge Jwang' sigana ka sigana ma wakeloni nigi puonj mare. Kaka nyalo chako ohala kendo tayo yo makare. Bang' winjo sigenigo duto en kinde moda kawe yueyo masani. Nyakora Moge Jwang' boken kata yueyo mane makelo e giko mar chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Tudi koda kendo juma manyien ka omenyo ni owelni mamoko wamiriegni kaka biro chakogi kendo tayo gi yo makare. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donjie viewsasa.com.